Chenro mar goyo kogno jombetre mogwel odonjo odiochieng' mar ariyo kawuono kama komiti mar od bura mochung' ne weche ma oko odayo dhoji 4. Jaod bura machon manyando Outa mageno dhi mbetre mar Kenya e piny Egypt ochopo nyim kweth mar Nelson Koech kendo singo mar tiyo gi lony mare e wi weche mag pinje ma oko etelo ne mbetre mar Kenya boma ma Cairo. Outa pako jatend piny William Ruto kuom bedo gi yie kuome ka osingo mar tiyo gi lony mare e bedo tudruok e kind Nairobi kod Cairo. Mamoko ma bende oda dhogi kawuono gin Peter Njiru madhi e piny Pakistan, Gire Ann Nanguli mar piny Senegal, Timothy Kaluma madhi e piny Algeria kod Christopher Langat madhi telo ne mbetre mar Kenya e piny Ivory Coast. Chenro makamano dhi nyime juma manyien. I can just help. The Bible actually says... I want to also thank the appointing authority for even have thought to consider me of all these Kenyans. There are so many people who are even better than me who could be there. But and Chair, to be an ambassador means that you represent the presidency, and for the authority to give you that opportunity, there is something. So that's why I said, if approved, I would want to pursue this new career and serve my nation abroad. I'll make sure that the Chamber of Commerce from Kenya and the equivalent body from that particular place, I will manage to make sure that I conduct a conference for them so that they discuss and see the avenues that will enable me to take a potential benefit of improving our trade relationship with them.